oking'eyo kuom kudho firimbi, to ang'o monego tim mondo mi oyier jakudh firimbi ma ong'ith ma bende nyalo tayo tugo e yo makare? Nitie gik mathoth mokalo. Wan gi jalony mabro loso gi James Opondo mabro nyisowa mathoth, nikech ng'uro osebedo mathoth ahinya kaluwore gi kaka kudho firimbi dhi nyime pacho ka jokudh firimbi moko chal ka gima okolony to bende nigi lony. Wabro winjo mathoth e weche motudore gi mano. Bende bang'e no wabro bedo gi weche mag rugby, wabro bedo gi weche mag Champions League, kaka ing'eyo ni en odiechieng' ma kawuono tim mar Real Madrid rakore gi tim mar Liverpool. Magi duto bro biro ni e seche mabiro go. Akwayi ni mondo itudri kodwa, ote machuok inyalo oronwa e namba marwa mar studio ma en 23600. Kaeto bang'e no ero wabro somo ote machuok mioronwa mane Ramogi TV ka. Machiegni e paw Tuke, nyinga Milton Ochieng Jaka Black. Ateri e studio machielo kocha James Opondo japicha gi wendo mondo wawinjane matut e weche mag kudho firimbi. Japicha, tichen mari. Erokamano Milton Jaka Black. Ni koro mogo jong kakisewinjono ni kawuono en odiechieng' machielo ma watime chenro mar paw Tuke. Chenro mabiro ni achiel kachiel kokalo e TV mari mar Ramogi chakre saa 5 nyaka saa 7. Nyinga en James Opondo, kaki iwinjo ka Milton wachono ni japicha. Joyo makatwenga bende wacho ni dadi. Poch gi paka ne jogo duto ma oseketo TV margi maneno kendo wan dire achiel kachiel e Facebook marwa kamoro moro ma intiere kionge gi nyong'ong mari kata ka in e gari idhi kamoro to in kod thuolo mar nenowa e Facebook marwa ma Ramogi TV. Ibro nenowa achiel kachiel kata in mane pinjego maoko. Ka wachako nyakono mojong adwani mondo anyisi ni wan kod wendowa moselimwa e studio kai. En jakom mar jokudh firimbi, iluongo ni caretaker committee kata committee mar ng'adaora kata committee manoyier kapok oyier jogo mabiro tayo riwruok matayo weche mag tuke pacho kae. Iseng'eyo kaka gik moko osebedo ka jok moko wacho ni gik moko tuomore to tudre weche go mag adhula e pacho kae. Jakora mga jong wan kae kod Immaculate Onyango. Donge? Immaculate. Yes. Machiegni Ramogi TV. Erokamano ahinya. Nyiswa ni to inya kanye nikech ng'eni kae ang'eni biro kae ma safari mari mokwongo. Koro abdo mi thuolo mondo nyiswa ni nya kanye to idak kanye to madhegere inyalo muso inya fwayo negi. Erokamano ahinya. Nyinga iluonga ni Immaculate Onyango. An nyasemereru. To adongo Nairobi ka onyuola Nairobi kaka miluongo ni Mathare. Tadongo e Mathare Youth Sports Association. Kuno ema nachake tuge mpira nakapod nyathi matin kan igni 8. Kachopo igni 13 nawe tugo mpira chako go firimbi. So kachopo igni 16 nane the youngest referee. Koso jago firimbi matin Kenya mzima ka. To na dhia gi firimbi na nomba dhia bochopo kama kura dhia international kaka CAF match commissioner. To kendo ok nawe gi kanyo nikech nani gi passion gi hera mar go firimbi ni. To kendo kaka ng'ama miyo na neno ni ma opportunity mara mar bedo gi adirra inya mondo nyithindo manyiri kamendo bendo ng'enia ng'ato nyalo dhi levels mopogre. Koro na dhi bedo nyaka FIFA instructor mar referees. Koro jo mago firimbi gi apuonjo gi kaka sheria chal kaka onego gi team so that mpira mar Kenya ka obed mpira maber. Jomoke ini ang'eno osebedo ka iwacho ga ni jomoke ini bende nyalo nikech kata ka ng'iyo sani e siasa wa masani neno ka jok ma imiyo thuolo mondo mi bende gi bedie okenge mag jogo manyalo kelo pachgi kama ji nitiere. Ka ineno jani misekawo wuoth misekawo nyaka ni chak bedo jakudh firimbi. Ere challenges misekale? Mane wachako kapod watindo firimbi ne quote mar chuo. To nyiri ok no mi opportunity mar dhi tugo mar go firimbi. Nikech ne gineno ka football yenye mpira mar tugo ni mpira matielo en mar chuo generally. Koro mane wachake ndalo cha ne onge mpira mar mon ok ne tugo mpira. Koro ne watimo gima wazungu luongo ni breaking the barrier. Ni waneno ni koro gini kaka wagoye ni to wambe wan gi interest wadwa chako ng'e wadwa chako tuge. Jogi joma chuogi ok bitugo nwa firimbi kila wakati. Joma tugogi wanyalo yiero mwaneno ka gin outstanding to gin gi passion magidwa lan kaka inyalo kudh firimbi mondo gibed trained gibi gichak kudho mag nyiri. But those ndalo challenges ne ng'eny nikech number 1 jonyuol ok oamini ni
nyako nyalo go firimbi nikech ne orwako short to ineno ka giwacho ni kori dhi ngiso dendi oko kucho joma chuo bende kidhi ki dendi ni nus gidwa muli moko dwa nyieri esteem mari dok piny and then kuma wae community wise ne gineno ni nyako konego beni ya odugi ne gineno ni wadong duk but ne gikia ni ma sport manyalo kata kelo ni chiemo ba pidhi bi chambi dago koro ne otek ka wan wachake but with the empowerment to gi training to gi recruitment to gi women football makoro sani osebedo koro ka duong kama kila mtu chako neno ni mana sport kaka sport moro to nyako ngama nyako be nigi ability kaka ngama wuoi to being given opportunity cha waneno kata sani internationally nyiwa timo maber zaidi so ndalo cha no tek but sani koro ji osechako embrace adoni waduga ne pacho kae wang'ia ne tuke makoro sani sebedo kitayo tuke madongo kata ngeni onego beni itayo tugo ma kind Gor Mahia to gi City Stars audition makinye lap makasarani ji osebedo ka ywak kendo ywak osebedo mang'eny sana nyaka ne FIFA chiw kuma ne Kenya nikech koro ji wacho ni kata referee otim mana makosa to onge namna moro minyalo kawo go atua moro mamondi itero go wacho no mbele nikech wacho ni sani wane jungle kati tugo piche mag Kenya Premier League onge kuma jidhie matin ni referee nyalo timo gimana moro modwaro en adier ni standard mag referee kata jokudh firimbi osedok piny e pacho kai gima nyalo ng'isi opondo wasego hatua wasego stride maduong kabisa in relation to matters mag go firimbi abro ngisi kan tie department man structure maber en marwa mar firimbi nikech a lot of training osetimre e region marwa kafa region Kenya kai watimo a lot of training one gi regions mopogre one gi levels sani mopogre to training moluongo ni physical endurance test PET watime dideke higa to training ni okuyot training ni iringe pap to kisekale idhi e class itimo penj kokikalo to okinyal bedo an elite referees alafu wan gi category joma koro kindwa officiate Premier League kaka game mar Gor Mahia ni gine level molungo ni elite referees kanye ma wan gi FIFA referees madhi international to wan gi top senior referees mane country to jomodongo mane level mar ariyo gidhi tugo gimolungo ni National Super League mane tire mar ariyo mar football and then wan gi tire mar adek wan gi 5 tires to kanyo be wan nyaka gi Women Premier League Women Division 1 league so koro kineno koko magore oko kae koko ni gore nikech ji kia kaka sheria dhi sheria ni olokre iga ka iga wayudo gimi ma FIFA luongo ni new amendments sani giluonge ni clarifications of the law so clarifications go kaka sani CAF okelo no gimo atinde manyien miluongo ni CAF concept kipenjo jomago koko kucho ni CAF concept wachang gikia nikech gin pod gine sheria moro mokalo machoncha to kata kakoro kawuno unsuspended ndio of affect mana referees ma international nikech sani CAF no biro gi component mar loso team wan gi team mar CAF kaka region marwa masekafa ni wan gi team ma Ethiopia gi Sudan gi Kenya mobero oket kamoro kaka set achiel manobedo earmarked for World Cup mar Qatar 2022 to one of our own referee man kanyo lengo ni Gilbert Cheruiyot to Gilbert Cheruiyot koro ngene no suspension ni omiyo koro konyal join the duocha to koro duocha be koro okdhi nikech set cha koro koromo kanye manyalo choni internationally wadok piny matin nyiri wabe nyocha dhi Australia koro ok ginyal dhi but in terms of duogo chien ng'iyo dala wa kaka chalo onego walo structures wa maber nikech at the end of the day okwadwa dhi qualifiers tigolowa pile wadhi qualifiers tigolowa jok motero wa nyaka mbele nyaka Cup of Nations nyaka World Cup level gin mana referees kende referees mose kalo beyond Harambee Stars to gine magise represent nyocha waneno Kamaku daktari Peter Kamaku katugo Africa Cup of Nations to sani nyocho yere ene referee mar VAR ene expert man go Kenya kae monyalo chambua VAR cha maber to no yere no nego beno the World Cup koro kileka suspension ni oloro ne but wawacho ni ya ndio oloro ne ji ariyo adek ang'wen to chopo kanyo bok yot but onya kwa wang'io on the flip side waneno ni dala kai wanyalo timo ang'o mondo kikwatera ji ariyo adek water ji mang'eny ma nyalo represent region marwa so hatua timre yes a few go mano chance manegi invest for ingeni before you get referee madhi a level no kao time
kao muda. So nyalo biro ni no biro at time marach nikech kitambo ayud kendo jok madwa dhi e levels go bro kao wa kendo muda mar training, developing, follow up, walugi mondo make sure ni gine level cha. But we wawacho kendo ni wadog chien wangini wangi over 600 referees matugo e leagues gi. Wanyalo make sure na deni dala kai officiating kata decision making kata matches mwatugo kai onge koko in relation to application and interpretation of the law. One gilos mawacho niya kanitie denying an obvious goal scoring opportunity, sheria wacho niya it can either be a yellow card or it can be a red card. Wangiyo gik magenti gik masa gik kizungu waluongo ni considerations. Ango mingiyo ma qualify mpira cha bedo handball koso bedo ball to hand. So wadwaro a lot of training gi caution tok mana jo referees gikende nyaka jo media. Nikech jo media emandiko gik mangeny kucho wacho ni poor officiating. But kikelo gi e class miyo gi clipping iso gini analyze ma ok gibi yudo e correct. Nikech gigi change to watero referees gi e class after every 3 months. Okwa wachi ni makosa kunyal timore. Makosa to nyal timore. That's why in a match iyudo ka wan giga milungo ni match commissioner. Match commissioner is technically match assessor, is technically match instructor, is technically a retired match official. Kaka an Kindu ngadi bedo match assessor, gi match commissioner impeach Nairobi City Stars gi Gor Mahia kin Kasarani, tija en mane. Tija en mar ngiyo logistically kiwanja ber, surface ber, logistics ber, adi timo pre-match meeting sangwen. Bang mano an gi teach mar ngiyo in decisions my referees bo make during the game. Kama mpira takachaka ni adwa ngiyo decision mare firimbi cha ogoe nango nen makosa mane decision mare mo make position ne mare ni kanye eye contact ne mare ni kanye alertness ni kanye concentration ni kanye teamwork ni kanye gi assistance ge communication with the flag is it accurate, is it on time, is there a delay. So magi gik maka half time ochopo taringe room angiso goni on the 11th minute ne he stop play nikechango ongisa nikechine ntie push to that push. How was it committed? It was slightly done, it was recklessly done, it was carelessly done. To sheria wacho nango. If it is carelessly done, it is a verbal warning. If it is recklessly done, it is a cautionable offense. It is done with excessive force, mudhire zaidi, manyalo endanger ngima mar mchezaji mwagitugo godo, then it is a send off. Ineno, sheria is very clear. Lakini wan koro wan ignorant, wadwa go koko, tokdwa wadwa ng'eyo kaka sheria wacho. To sheria gibi ma last year owilore. Ntie gik manyien mokelwa sani masani wasomo. Next year be wabo yudo considerations moko mopogore. Koro aparo ni wane level mopogore gi jok manene gi jok magoe. Emo mira no ka koko seche moko nitie. Ki iwacho weche mag training kata endurance ma aneno ka caretaker committee kata committee makojolo notimo gi I think igamo kalo igani kawachako igani. Iparo ni jokudh firimbi mai pachukai apart from just endurance onego beni ing'iyo nikech kata king'iyo pinje maoko yudo ka every season gi nitiere sheria mabiro manyien e weche mag tuke. Koro iparo nang'owa igni mosebedo mokalo kane riwruok matayo weche mag adhula no kawo ting' matayo adhula oketo e lwet kambi kaka KPL. Mano no lokore ka Nick Mwendo nodonje telo. Iparo ni mabe nokelo ng'ikruok e weche mag chulo mag referees. Nikech ng'eni abnyalo wacho ni mane gimiyo KPL pesa mar referees noduogo maber nikech ne giluongo gimiluongo ni professionalism cha. Koro gigole federation mane ntie mokalo gikete kore structure maber mamiyo integrates mamiyo mondo chuli nyaka ripodi cha donje office wangsa kulingana gi kaka idwarre mamiyo ripodi cha ing'iyo isomo kantie gimora mora tiluongi tipenji tichuli rates go neber to negi chudo on time to mano nomiyo tijini obedo kaka profession ingeni chon jine goya for fun no chala hobby but koro mane professionalism cha odonjo jino ng'iyo bo wacho ni kare gini nyalo chulo na ot kare gini nyalo puonja nyalo chulo ne nyithinda school fees koro serious level cha kaka ne gikele ba super sport donje ba gilose ba girwako referees ba gikelo kila kitu obedo streamlined
Gino chako change mindset margi in relation to refereeing. Bagi neno kare gini oken mana gir fan. Gini en gima kaka serious. It can change my life to nyalo kata wilo life majo madak godo. So gima negitimo cha negitimo gima bera inya. Koro sanika koro wadoke federation kaka wadoke federation cha. Ba federation okawe bo ka referees. Kendo kanyo ngene nokelo ok nodhi maber ahinya nikech ing'eni koro ji noseng'iyo gi professionalism cha kaso ji duoge federation kae ma idwoko kuma nwae cha kagima ne gidwoko wa kendo Misiri koro ing'eni kata rates mane wayudo cha rates kano bedo reviewed ka dhi piny nikech koro giwacho ni sponsor mane nitie cha no owuok to onge kaka ginyalo maintain pesa cha to sponsor onge to kata sponsor mantie ni maybe ok nya dhi rate mane sponsor cha nitie koro kina kamano be nodwoko moral mar ji piny jok moko chuny gi nyol jok moko no koro okokawe akawa kaka tich kaka ne gichako kawe cha gichako time kaka part time gidhi gitiyo tije gi moko ka giyudo time ka gidhi gikawo mai koro anyalo wacho ni ka wan gi gimiluongo ni sustainability koso wan gi clear roadmap kata wanyalo professionalize refereeing department kiko bede federation kiko bede company obeda different company ma a professional body ma boran affairs mag referees fully makata ka wachi ni serikal makawuono yiero team ok bi interfere gi referees koro gin gibo beta yore koro joka mabo biro to timango to wuoyo gi joge gigi to ng'iyo kaka ginyalo tiyo but being that ni kaka sani entieri jogi kodonjo to kawe jogi ko wuok to giwuok jogi kodonjo there's a lot of disorganization mamiyo joka be koro gineno ka girwa ni osechako bedo gi wasiwasi tingeni girwa cha mache wa daily bread koro kwa pangre kiwan wanyalo time igni mang'eny to wanyalo bedo gi structure gi programs maka referees madongo gi face out wayudo nyithindo moko matindo gi makoro wasenacha mabiro fit into wuoche mag jok mawuok gi jineno wa mathoth kabisa kata na Facebook live nitiere Eriko Baba makoracha wacho ni mano immaculate classmate nyako ma wiye lere sipwap tich maler an ndani kabisa Rooks ngato nigi penjo kae ni openjo ni to nitiere opira mano timre kinde Gor Mahia kod opira mane otim Kasarani Gor Mahia gi Kakamega Homeboys mano odira mukalo ka director mara nyalo keto nago screen mondo wanene wadono ng'iya ni to ywak osebedo mang'eny kendo joneno bende wacho ni gik moko kosedhi bedo ka dhi maber ka director mara pod manyo clip no adwa ni apenje ni to e kind johera mag adhula to kod referees onge ga hera ang'o matimre mpira ni nitie kaka jok moko paro ni onego dhi ngato nigi fixed mind mare ma ongeni marwa manyakawa ma wasekao alafu ingini referees gibe gin gi officiate gi sheria to nyaka beni sheria ni ok favor jowagi kuri ngini gibro ywak ngech gin gidwano dhi away to wambe wadwa make sure ni wagoe 100 kwa 100 wagoe 100 by 100 wagoe 100 kuom 100 koro kanye momiyo ineno seche moko ntie koko to but ngini jowagi be gin jok ma okili kamaloka sama giyude ma koro giloyo to wanosiepi sama ok giloyo to ok wanosiepi but wan gimotemo timo ni wa med keto gimiluongo ni professionalism wagoe kako onego goe kata ken team mane wadwar mondo wagoe kako onego goe nikech at the end of the day wambe wang'iyo roadmap marwa mar dhi mbele ok wang'iya mar team kende wa team maber ka wambe wagrow kaka individuals kanwa director mara kata producer mara Jalango adwa ni mondo ket na clip mara gik okosebedo kadhi maber adwa ni wane clip moro mara Gor Mahia kane tugo gi club mar Kakamega Homeboys kendo ywak ne nitiere nikech johera mag adhula neno ka ma adier ma Nyasaye en red card kata kok en red card to onego bed penalty koko bedo penalty to onego bed ni referee explain ang'o motimre adwa ni mondo wang'iya ne ka producer mara Jalango ketna opira mara mar Kakamega Homeboys kod Gor Mahia sirikal kama ne kaka giluonge gani sirikal adwa ni mondo pose director adwa ni the most adwa ni mondo chak nago kendo adwa ni mondo chak nago kendo ka Jalasi nyalo tuguna clip no tugnago baba tugnago mane Bidco United kinya duoke chien matin kinya duoke chien
post kanyo adwa dhi screen kae adwa ni mondo ing'enwa en opira mowuok e kona kabiro e box donge wan jok manogo opira chon waluonge ni e box wan waluonge ni penalty area unuluonge ni penalty area wan jo adhula nuluonge ni box koro opira no wuok e kona kobiro e box goalkeeper osiwuok oko mogo opira no duoknago chien jalas mondo itugnago kendo wadwani watuge mos watuge tuga mos jalas duoknago chien jalas okedhe koda makare chaknago kendo chaka kendo jalas chaknago achaka kendo nikech gin clips ariyo mano ne mar Kakamega Homeboys aya pause no kopira no wuok to okona donge to bire box goalkeeper clear gi defenders gin jok morwako mbulu ge donge koro adwani nyisa ni mistake mane manotimre mano qualify gino bedo penalty tuge ane kendo jalas tuga mos goalkeeper se wuok mo ogo gicha oko koro referee osekete obedo penalty koro adwani mondo nyisa ni penalty ni wan kaka johera mag adhula kata jogo matugo opira nyiso ni mistake mane ni kae ingeni ya mane wakuongo adwa ng'iyo position mar referee ochung kanye en machiegni gi penalty area koso en mabor en machiegni mar ariyo mane kona no okel ni neno focus mare ne kanye waluonge gi kizungu ni angle of view mare ne kanye between the goalkeeper and the defenders alafu koro ingeni mpira no biro kaen ko biro malo kaka cross kama to gidhi malo gite sama giduogo pincha there was a pool Iwinja, there was a pool. Wadhiye back to sheria mar namba 12 mawacho ni fouls and misconduct. Fouls and misconduct wacho ni ya if a kicking, a push, a pull happens within the penalty area, a penalty kick is awarded. Period. Mano matera likoro ma penalty. Mano penalty. Haya, wadhi mbele. Jalas tugna wadhi serikal. Aya adwani momiane noko yuananga dongi neno kako ohisi aya pause aya ma koro game mar ariyo ma kinda Kakamega Homeboys to kod serikal Gor Mahia ma benena opira mane owuok e kona ko biro to it was just a normal play aya tuge ne jalas tuga mos aya pause inono gimotimre goalkeeper ogoyo do jatuko galo neno kaka pose referee ango mar referee okwanyalo wacho ni ma koro wadwaro mana video assistant referee ma ok wadwa VAR nyakwara mkajua ma ler ma ok dwa VAR ango mano nego bene timre nikech gima no timre kani no timre e box kaka referee ango mano nego bene timre ingeni ya nikech referee bokudho firimbi to orwako lwete ofuko to golo kendo adwa ni post jalas post referee neno gino ango monego bene timre ka ingeni ya okwabi wacho ni referee okoneno but wadwa ng'eyo ni ya ango mano miyo oumo wange ng'ato no mulo wange nikech gibe sheria wacho ni ya ingeni sama ng'ato dhi receive mpira ili wacho ni the normal position mari nyaka hands dhi malo nyaka beni samane lwete duogo cha to goe by mistake nikech ok inyal ng'isa niya kamo chunge nego kama referee chunge kane ntie foul ok do neno nikech dong neno ko face play but ok no chiwo nikech ango for him it was a normal play alafu ntie gima sani obiro mwa CAF concept manyien mang'isi no sheria wacho niya management you don't punish everything okipanish kila kitu mobiro ipanish game ni iwacho maber nen mar Gor Mahia gi Kakamega Homeboys oken game mar taking chances ntie gimoro makineno itiyo gi mwalongo ni low 18 you manage it nikech ndio obiro to otuome kotuome kulingana gie hakutaka then you can manage that situation to kaen maro mar ineno ko obira straight off the ball or target the opponent kanye ka kodi deal without issue it becomes a foul to kineno mae Cheruiyot not ngane referee notimo maber kabisa gima dwani mondo wang'i kae en ni jalasa keno nya dok chien matin kata onya timre nade nikech goalkeeper gima notimre ni goalkeeper no dhi malo moduogo piny
So incident gimana timre en ni koro ka nikech ingeni ndalo machon kan watugo jalasa kene nyane na ka chung kama inyalo zuia goalkeeper mondo kik opira nikech maybe ne un mbele ute donge it is allowed. It is allowed, but koro dong sani ka in referee to koro imi distance cha. Imi distance. Koro gimano timre eni adwani mondo tug na go pole pole. Goalkeeper no se tuge. Goalkeeper osemako gine osemako mose duogo piny. Aya. It is normal en piny. But kanyo don luete no. Gituo more. Okaw luete. Okaw luete gituo more. Gitu more ina no referee ganyo pado warigi kosogo warigi okopade pado en ka olweti tineno motion cha lakini manyo aneno gituo more gi collide that's a 50-50 situation waluonge ni 50-50 to sani gi mpira ni to my international referee Israel Mpaima he was very okay. Wamany VAR nyakwara monga jwan koso watem na adwani mondo wadhi ywe matina Milton Kennedy nigi weche machalo nade kono. Gombo ni mondo jogo eko mabende luowa kawuok pacho kata sofa set branch mondo yuanwa tol namba ntiere simu ka namba ntiere TV kanyo inyalo ng'iyo namba man kanyo mondo igonwa simu ka in gi penjo tinyalo penjo to nyaka sani nitie jogo mabende oseoronwa ote mopogore ka nitiere ng'at mawacho ni iluonge ni Samson Onyango wacho ni en kaka noneno referee Mpaima nonego ochiw kata mana yellow card wacho ni referee ne obuono gimane makosa ma goalkeeper notimo. Machielo to wacho no winjowa maber oneno wa Emily Makolago iwacho ni into ineno to kinge chike mag opira maber kara kamano emomiyo waketo gi ka mondo mi ipuonjre. Nyakwara Mogi wadwa ni mondo wakaw yweyo matin to sani bende wachiwo thuolo ne in mineno waka in pacho mondo igo simu. Namba wasendiko screen ma television mari kanyo inyalo yuanwa tol inyisowa nyingi kama intie gi penjo ma ingo jalony wan go e studio ka mabendo lonyo weche ma kudho firimbi obiro duoki e yo makare ka kamano to wakaw yweyo matin waduogo bang' thuolo machuok. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So, ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Hey. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Wangisini mara kama watede, mae kama waloso. Mitmara chari ni kwa Ramogi wacho ni kete manaka kuka wachake kuka wadwa mmoke kuka kuneno wane mawanka. Karibuni sana machiegni ure chenro mar tiedero mabiro ni chiengeso ka chakore sapar ga chiel mamidhiambo. Waluare kuliet pa wamiyo moa e thurwaka kod moa e pinje te mag Afrika gi pinje maoko.
Yud thuolo mar neno gi ng'eyo jothume muhero kikelo gi Lin Ramogi to kod DJ Kolo kod instrumentals e chenro mar thum Dagmor mana e Ramogi TV. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Machiegni en tielo machielo mar chenro mar Paw Tuke Ramogi TV, chenro mamiyi weche mathoth mokalo ma samoro pok ning'eyo. Iyudo thuolo mar ng'eyo gi mana kiluwo chenro mar Paw Tuke Ramogi TV. Gie thuolo ni eri wan gi namba ma wadwani mondo yuanwa e tol. Unyalo penjo kata mana referee penjo madubed godo kata weche motudore gi weche mag adhula onyalo duokou. To kapok wadhi kanyo, an be daher penjo Immaculate. Nitiere seche moko ma referee timo makosa. Referee timo makosa ma samoro kata kidok ing'iyo tugono bang'e. Kidok ing'iyo tugono bang'e tiyudo adier ni notimo makosa. Samoro kata en tugo mano bedo televised live. Kaeto idok ing'iye bang'e kata mane video tineno ni referee notimo makosa mano cost team kata gonde ariyo. To team oyuak ahinya magiwacho kakoro jo media ondiko ni referee otimo makosa. Ere makosa kanyo? To un kaka referees, ere action munyalo kawo ne referee mano miyo otuon team moro kata gonde ariyo, gonde mano loyo to rule offside kata rule ni nentiere infringement moro, nikech anyalo paro nitie kinde mano tuon Cameroon gonde adek e World Cup. To bang'e no referee cha no riembe World Cup to onge gimachielo. Cameroon nodong' adong'a ni noko dhi mbele. En okang' mane munyalo kawo kapo ni yudo ni referee notimo makosa motuono tim gonde ariyo mane giloyo? To dhano en dhano, to referee ni be en dhano manyalo timo makosa. To emomiyo e organization mora mora kata federation kata kakoro sani wane caretaker committee koso transition committee ni ntie structures ntie bodies kaka disciplinary committee waluongo ni IDAC. Koro ineno sama ntie makosa blanket makosa, number 1 match commissioner mane e game no bro ndiko ni ntie makosa mano timre time kama to no deny team kama an opportunity mar yudo goal kata kama. Once match como sadiko nikech ngeni kata IDAC no bori rely very much on the report mar match commissioner. Onge ngama nyalo comment on referee makmana match commissioner no. Kose comment to koro ntie referees committee. Referees committee gin gi instructors committee makoro bo summon that referee gin match commissioner mondo giwinje mondo gitem ng'eyo ni what happened. Ka clip nitie kan en recorded, that is an advantage. Koro clip no bende sabi biro cha ikete ing'iye ineno decisions money make and then give the assessors wangadoga clip. Koro assessor kisengado clip iwacho ni makosa cha notimre time makama 11th minute kata 30th minute. Koro die minute cha tutimo assessment tudoge low uchambua uconfirm ni makosa notimre. Makosa kana notimre koro kwasiti ekobwa chambua bwa confirm waore a disciplinary committee. Nikech ngeni koro makosa mantie kae referee kotimo makosa wacho kani referee's confusion is final donge e kaka wawache oko kucho gidhomta. Nikech at the end of the day kata kano Cameroon kaka Milton wache kaka Cameroon chap no obedo denied points ok biduok negi magose dhi magose lal. Koro gimonyalo timo wanyalo kawo ne referee ni action. To gim action kose kaune referee ni kaen competitions tigole e competition obedo stopped koro onge match moro motugo. But kaen federation kai wanyalo lower referee ni itere a level mapiny koso inyalo kete aside for some time mondo o undergo gimwaluongo ni development. Koro obedo aside gi instructor mabo wuotho kode e 1 2 3 matches to tae mos to tere low kasi chake ibo chak mie matches ma lighter ma mock pek
tek ahinya mondo gitimne gimo luongo ni assessment. Once that assessment is done, oro nyalo bedo koro reinstated back a league mogoyo, but something has to be done. Nikech ko weya kamano to nyalo continue gi makosa no to bro tarnish nying mar league, to also bro inyo teams gi. Nikech clubs gi tiyo gi pesa mang'eny kuom preparation. Gin gi a lot at stake. Koro ko gidwa ni makosa mar referee dhi miyo kata sponsor gi pull out, kata dhi miyo coach gi riembo nikech lack of performance. Koro emomiyo wambe wawacho niya, yes wanyalo kosea nikech kata players gi wamiyo gi penalty to gigo oko. Kawa players go mi penalty bogo oko. Daka seneno kama mchezaji no iriembe team koso kuchulu mshahara dueno. Adwa ni wakawe simu moro kae. Hello. Ongado simu. Koro nitiere gik moko bende ma anwang'iyo kata na picha matimre pinje maoko. Ranyisi en opira manotimre mar Africa Cup of Nations. Kenyalo paro jakudh filimbi miluongo ni Sikazwe. Sikazwe notieko opira e dakika mar 85. Ochako chake, otieke kapok opiro rumo. Kendo en atwa mane en ang'o manyalo kelo midhiero machalo kamane e pap. To Sikazwe mi wachono. Dong sani obedo shortlisted o the World Cup. Ang'o momiyo the World Cup? He's a very good referee. Makosa timrega. To be, who is this custodian mar time? The referee. Time ni mari mi time no. Mar fan mi nyiero go kacha. Gi time mar center referee nyalo bedi odifa. Iwinjo. Koro in mari mi wacho ni time orumo cha. Mano doesn't matter. According to him, to an gi clip no. According to him 90 minutes no rumo. According to nyaka gi nini miketo kamalo cha. Kata mago nyalo kosea. Nikech sheria wacho niya. The sole timekeeper of the match is only the referee, not even the assistant. Iwi, kata moko mikete stadium ka, mago we don't rely on them. We rely on the timekeeping. Nkech according to him, time neno rumo maber. Emomiyo, o an ticket modi kure World Cup. Kono mateni Sikazwe ne onge gi makosa mora mora. Onge makosa manotimo. Onge makosa manotimo nikech nongiso time ne to yudo ka time ne is correct. Maybe kama no set maru no set tofauti koso mara time ne tofauti mano kuno adwa donje. But anigi clip mo wangi group mar CAF match commissioners. Mangiso ni final time mare as per the clock no rumo. Kendo no rume wangsa. Ka wang'iyo kum mano mi piny mar Kenya e weche mag adhula e pacho kae. Ere kaka mae ohinyo jokudh firimbi kata weche mag adhula e pacho kae? Of course ohinyowa nikech wan gi international referees. Abo uwe international referees mago mpira oko nikech ngeni sama gidhi kamano gitingo wa kaw simoni Ken kawuok e dala ma county ma Kisii Kisumu. Hello Ken. Okay, iwuoyo gi Polo Dhiambo. Polo Dhiambo, wachane baba. An bende afuatilia kipindi no. Daher pende mana jalony natime to gimane ginene kipa no notimo do bende makosa monego bende natime referee ne kawo action gi sechego. Macha gimane referee ne neno gino nikech kata ambe kafuatilia ke TV ka ede taneno ka ginene kipa no notimo makosa nikech ne ntiere buto machiegni gi kumbane ginene gino notimore. Koro dong' nonego bed natine ne referee ne kawo action gi sechego nikech gige cha en natine nopado o striker cha ka ginene ka referee be nene. Ere kaka jalony wacho natine ni gine referee no okotimo makosa. Adwa ni mondo duoke adwa ni mondo post na kanyo jalas. Post kanyo jalas. Aya, adwa ni mondo iket na picha ni. Gik moko ariyo aneno ka. Jatugo nindo pi referee osekudho firimbi. Otero lwete ofuko. Matini odwa golo gimoro. To gimonya golo ka ok en pesa. En card. To kama ageni kaka inja kudho firimbi kon en ka yellow card. Donge? Ke red card ticket to kamalo kae. Duoke pole. Nyise ni to mai. Mistake ma en kata oneno ka mobede ka en tiere county ma Kisumu. Oneno ima mistake. Anyalo duoke niya. Amba neno scenario ariyo kae. To aneno ka body language mar referee. Body language ngiso ni ne odwa golo gimoro to kogolo. Remember wabedo guided gi book ma sheria. Book ma sheria wacho niya
nyaka beni no paro ni onyalo bedo a cautionable offense. But according to N, oloko pache, oloko paro. To loko paro ni nie loan nikech lo sheria wacho niya. Inyalo change mind mari before any restart. Iwinja. Koro wan gi decision dio ni no neno, to chal ka gima no neno it was not serious. Iwinjo. Koro what he did, mologolo sanction, no manage the situation. And that is allowed, it is within the law. Mage chike, mangi sino biro manyien, gigima kaf lungo ni kaf concept. Tiparo ni opira ni debo bedi gi VAR. Ipani action mono doka umo pogre gima. Ingeni kata VAR no no biro kao powers mag referee. VAR no biro to supplement or to guide. But bottom line, the decision maker en mana referee mineno no. Nkechana no neno VAR, taduoga wacho ni nothing, onge gima neno. Iwinjo. Koro the sole person ma make decision kanyo, en mana en. Daniel ka county momi gori. Daniel, hello? Daniel ongado simo. Ramogi TV neno malera ahinya kendo neno yoro makare. Jokudh firimbi gini joma ohero pesa kendo mae gima dwani mondo wawuoye. Kaeto giketho tugo kod awarding penalties maonge. Ahinya to ne club no mar Kakamega Homeboys ma gik moko osebedo ka iwache mang'eny. Gino lit seriously. Lucas ka entie county Makisumo. Makisumo. Lucas wachane baba? Lucas mtangana masigozi. Yes. Wacho yunati motano. Igimana ne on screen nani referees okonya wetu referee wadigi. Nina noka otete lakini makosa tunainti makata via debate kanyo. Da mi jogoro penalty. Ngeni gimete gima malwetu su kuma de fuku. Mind mari no se denia makosa. Koro none bukaro chunga tampera to mano ni ngamoni ndanda ngote more mondi. Ato wuge lights man mare mondo pinto bonen gimoneno no. Ya mane pacha. Erokamano benitiere kaka gima chalo kamano nikech gino notimre ka referee ni machiegni ok nochuno ni nyaka no dhi linesman mondo piny nango mano timre but kaka nawacho ni mokuongo ni pach johera mag adhula ok donjre ga gi pach jokudh firimbi kata osebedo kuwacho ni chik en chik. Nitiere engineer Lazaro wacho ni Lazaro wacho wach mar pesa chon nentiere wach moro mar nyiewo ne referee lunch. Kendo sani be nitie weche moko mosebedo ni match fixing. Ipani bedo ni ok chul referees pesa maber kata ok chul ge sama kare. Iparo ni magi e gik makelo weche mag match fixing nikech nitie weche mose tud mang'eny ma kata moko nie do mag match fixing to ahinya to nyaka tudgi gi referee. Iparo ni gin ang'o makelo weche mag match fixing ahinya to leagues wa kata mana pinje maoko. Abu chako gi watch lunch. To choncha kata waning'ion wa lunch. Nidhi team to gingiso unia wang'ionu lunch plus home plus away team. Home team ng'ionu lunch plus away team. To chamo lunch ok ng'is ni koro bo determine the outcome of the match. Mano gikario mopogre. On a humanitarian ground kibiri home team wacho ni kawuna ng'ionu lunch ute. Lunch chama ka lunch nitie chama. But gima wa encourage referees magwa ni tinde ichulo wa maber. Samingeni di teach cha. Dongi budget fair mari, ti budget pesa ni mar lunch. The other year icham lunch mari, iidh mtoka kika winji no otingi gibas mar club. Ni ema mi lift. Nikechi ngeni di teach. To tiji ni ngeni chuli. Koro dia uoga kisejipanga. Nikechi gino kelo gimilongo ni professionalism. Koro miyo ibedo independent. Makataki make decision niye papkacha. Ongenga mabo question. Nikechi ngama ijishugulikia. Mara reo. Match fixing oken mar referees kende. Match fixing OI club officials, to OI players themselves, to nyalo kata dhie referees mine nogo. Ngech max fixing en gima duong, en cartel maduong. To sama mchezaji dongi goalkeeper kende kama, to nego benogo ogo oscore
in between the goalpost and under the crossbar. Dako low. Ineno kam ogoe oko. Kata goalkeeper where mpira monego beni omako gengo to where donjo. But ingeni koro jiwero diro ne referees kite nikech referee is the best scapegoat mangato nyalo go koko godo. But the issue of match fixing and a sporting program and a problem monego beni obedo addressed not only to the match officials but also to the football stakeholders. Yes. Gipachi kata ndalo giduto misebedo referee kata jakudh firimbi. Be nitiere referee makati ini wuona okadwa ni mondo wach nyinge marog. Yes. Ma en timbege gala ma en onya chiwo penalty onya kawo pesa onya timo nikech dhano to pogre. Be nitiere e Kenya kae? Nitie referees mopogre. Emo miangisi niya. Sani wan kaka jopuonj mar referees gi wanyalo ngisi nyathi mariek gi nyathi mofuo wanyalo ngisi nyathi makwalo ga penji gi nyathi mokwal penji wang'e gi nikech watiyo kodgi wasewuotho kodgi chakre for a very long time but jok mo wang'e ni makwa miyo game mar team X to ma dhi meswa up emo miyo ineno ka bewa samotimo appointments wang'iyo referees mo miyo matches gi nitie referees mo kwanyal miyo matches ma top flight nikech wang'e ni kai ng'atni dhi usowa oken steady oken stable decisions make o make cock gi oken consistent wang'eyo gi kabisa to nitie be makao pesa maji ong'e ni ng'ane chato kawoga pesa aina no waketo gi out for instructions, for development, for counseling. Because at the end of the day, okwabi witogi, but waboterogi in lower leagues, tiwu yokodigi, kotamre, togi bedo suspended for a while. I don't know wakawe simu moroka kwa county matranzoia. Hello? Transmana choka, hilo mwali mwali kuda. Baba, wachane? Ani penjo, nyalo. National Super League. Get a Paris. Guy Mare Paris, one your mono. Okay, what me allowance Kideko. What you look at tomorrow? Your manotel, team manotel, or you look at tomorrow. Okay, Koro. If they get him at Timaki, get him off Katamana. Now, me allowance Mare Paris, Deco. Mommy, you get one your recam. Mamma Rayo. Get them get no appeal, baby, mammy. Think a Koro. Pama pama ni ajiri yeto mbele refari na no toti mama na blanda no tane no ko kata embe o medo mana cover refari no koro kite wicket no gino bed fair ado abula makenya ka dwaro mana sana Afrika waka dwaro mana VR iwinjo gima ng'ato no wacho kwa Transmara anyalo ng'ise niya pesa mar referees sana sani leo nikech gimoro achiel mane pok serikal okawo mpira referees ni chuloga gi clubs kwa dhi pre-match meeting to team A gi team B gigolo siling 200 ngane golo siling 200 bedo siling 400 team yo referees during pre-match meeting gokinyi saa 4 to gidhi gipogre kato giduogo gidhi gichamo lunch giduogo gigo game koro mane serikal okawo pesa serikal ok chiw kaka ok chul kaka ni wang'iyo gi pesa mar saa 4 cha pesa serikal ikete account koro ng'eny referees wa mang'eny matindo gi especially ma officiate National Super League kadhi piny ne onge bank account koro ne wachako ng'iso gi ni yauru bank account ngech serikal ok bioro ni pesa ok bi mi cash koro ne gichako procedure mar yawo bank account kelo documents kelango koro procedure note no delay emomiyo pesa gi no delay donje account but ing'e pesa serikal kata ko delay pesa no chieng' mano chule to no chule te nikech koro ok ne nyal chule kata M-Pesa ne mana nyako bede direct transfer to be gimwa kendo owacho transition committee gi committee ma kiatekani no biro bo revise allowances mag referees chon mane watugo women premier league ni miwa pesa matin kabisa kutobe okne pesa zingine okne chulwa but sani yudo ka payment mar referee magogor maiya gi FC to nyako mago Vihiga gi Ulinzi Starlets referee no ichulo the same rate nikech at the end of the day those leagues are national leagues they are all premier leagues regardless of the gender ineno koro sani gibiro gi streamline to referees yudo pesa maber kabisa in fact
kuchopo in 1 month referee man gi pesa matin kabisa ok bibedo less than 60,000 ineno koro to jok man gi matches mangen thi as higher as over 100,000 ineno koro mano ngiso gini wambe onego chak bedo serious gi firimbi wani wawe bedo kienyeji ahinya wabed gi the required documents wabed gi the required threshold mondo wambe ji chak kawa jok ma serious. Piny kucho ang'ene owacho ni piny kucho nitie weche mang'eny, adier nitie weche mang'eny. Nikech sani gima dwarore, wadwano wachak puonjo referees from the lower level. Ing'eni wa concentrate ahinya at the national level ka. Piny kucho wawe ne branches. Tineno ka branches be mane wachni obiro, branches be nowe timo activities at the branch. Koro ng'ama wuoyo, ng'ama puonjo jo referees man piny cha. Onge, it's survival for the fittest. Adwani mondo wang'ie jomo okeni. Nikech ng'eni ng'ato ka ng'ato bende nyako moro amora ka neni nyathi ma pod tin oneno ni embe chieng' moro achiel obede jakudh firimbi. Nitiere referee ma e piny mar Rwanda Salima Mkansanga masani bende oyier dhi e World Cup. Mano my student. And your student. Yes, napuonjo. Kineno gik machalo kamagi sani e weche mag adhula gima osebedo ka joma yowuoyi mosebedo ga mathoth kaka ng'ama miyo iwinjo nang'o? In fact, Salma, and personally, kataking your social pages maga, I am a very proud mother. I am a very proud instructor. Nikech nan CAF match commissioner, to nan also instructor, na yudo opportunity ma this CAF tournaments, na yudo opportunity ma punjo Salma class, na yudo opportunity ma interacting with her one-on-one. I saw her grow, kataka pokuchopo level masandi jinenoni, waneno wako de piny. To kaneno kaka no biro ko a piny, na nenoni she was promising. And she's not alone. A region wakae, CAF region, wan ginyiri mago firimbi seriously. One of our own is Mary Njoroge. Mary Njoroge assistant makuma koni flag. No bedo kok confusion nigi watch modonjeni sani de koro Mary the World Cup get no bedo marked for World Cup so get issues wa koro Salma dogneno ko the bro represent wa but I'm telling you nyirigi okaugini kaka teach gin gi respect gin gi kawe gi somo gi chambua laws tijini yokiyot ki yudo wagi referees masinia go kwa cut clips mitugo gi magi mwago wabet pinto wachambua minute after minute second after second decision after decision tijini yokiyot to nyithindo gi overcome anyalo wacho ni mage jok monego beni wang'iyo to wa work hard towards that it is not gotten on a silver plate nyithindo go work extremely hard it is not even easy to pass this physical endurance test okoyot but nyithindo go o break the ceiling to I believe now giyao na nyithindo moko manyiri o bi mondo pong spaces go if they have done it then we can also do it but we koro wambe one be teachers country organizations or member associations to develop and scout and map and train emomi wanki penja I would want to professionalize the referees department mondo wabedi gi structures obedi kaka academy wabedi gi referees ma under 10 under 12 under 14 under 16 kaka watugo mpira kocha kaka wadwar mondo wachak nurture referees at a very lower age mondo kata gik moko kaka training gichako ng'iyo go ka gitindo gidongo godo obedo mainstreamed in the day to day life to wabro yudo 2 or 3 Salmas kata 2 or 3 Mary Njoroges in future ero kamano makinet kuom biro studio marwa de wabed kod thuolo mang'eny do wago mbaka kendo nikech ng'eni wach mar adhula to jowa kata jogo mantiere counties o kaluo owera adhula to ing'eni club maging'iyo en mana Kogalo to kimoro ko be kodhi marach to tindo kodwa ni jobakidi nikech bende Kogalo ng'iyo ni yore mage maginyalo yudo godo pesa nikech ng'eni bedo gi nying makare bende onego beni konyo club kamoro mora ma gintiere. Ero kamano kuom biro studio wa kendo ang'eni wabiro bedo kwa wagomba kama mathoth. Nyakora Ramogi wadwa dhi yyo to kapok wadhi yyo wadwa ni mondo wa dhi studio wa ng'eni wan gi studios mang'eny. Wan gi studio A B C D Ramogi TV duong kora dwa ne dhi studio F kama jafwambo marwa Milton Jakablak nitiere. Milton James kapok wendo dhi penja achiel mogik niya ang'o momiyo samoro ka referee osetimo makosa titere odhi officiate lower leagues ing'eni lower kanyo bende en kama ka ng'ato aito yudo promotion to bire top tier league ang'o momiyo i transfer problem koa malo titero e league mapiny ma bende en important ne wan
ingenia wadwa nyathi kokoso okudwa wito nyathi gi pige moluokre go cha nyathi kokoso wadwa wakuongwa luonge wawuoyo kode wamiye ngama wuotho kode in relation to kamonego will kamonego lock kamonego change and then how do we test that gima wangiso nyathi cha no rectify we can only test in the field of play ineno koro ingeni kasama pod watimo ni testing assessment cha okwanyal keli maloka nikech maloka okwanyal timo testing and assessment kai and about performance kai is the best out of the best koro piny kachacha kata wangeni piny kachacha to bera joka bedwaro the best but ingeni in the best piny kwa goli kato watiri piny you are still the best but we are trying to work on you and evaluate you and assess you so that we make sure that inyalo duogo maloku manintie but in the meantime okodwa ni rust be nikechukwa dwa wei ibo the rust ibo bedo wabo witi to kodwa witi developing a referee is not easy it takes a lot of time, it takes a lot of development, it takes a lot of resources koro wadwa ni wa monitor hii kama unge pressure to kata piny kanyo teams man gi pressure kwa wami team wangeni ya team ni is an easy one you can manage this one to mano what you godo be some team ituge wambe what you go kaka assessment kaso wami time mondi timango rectify okwadwa ni mondi lal wadwa ni bed relevant but at the end of the day wadwa puonji wa shape waduoki kama onegi bedie Erokamana inya Immaculate kuom keto wa e ler machalo kamano. Gie kinde ni agombo ni mondo mi wakao yueyo matin. Ka wasekawo yueyo matin to wabro duogo kendo mondo wadhi nyime gi moko kik idhi mabor. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Inawezekana. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga atakuwa na ziara ya Azimio la Umoja katika eneo la magharibi mwa nchi. Jumamosi ya tarehe 28 na Jumapili tarehe 29 watakuwa kaunti ya Bungoma. Njoo jumuike na viongozi wa Azimio la Umoja ili kuwahimiza Wakenya kuungana na kufanya kazi kwa pamoja chini ya Azimio la Umoja. Ujumbe huu umeidhinishwa na Raila Odinga. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gima rach ahinya Tuke. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono Tuke ochako miyi ngima machielo. Akwayi ni ikonywa wate. Tuke wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless.
Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ma en chingeso ma kaka pile wakelun we chenro mar ahero dhowa. Machiegni kendo nyakwa Ramogi pod wadhi nyime gi chenro mar paw tuke e Ramogi TV. Ne wawacho ni mopogore gi weche mag kudho firimbi, ne wawacho ni wan gi weche mag Champions League. Kama koro wachope ni en odong' mana ni kwano mana seche to wadhi e pap F Champions League finals ma bende bro timore e paw tuke mar Joka Sente Tiene. Gima timore kawuono en ni tim mar Real Madrid rado gi tim mar Liverpool. E higa mar 2018 timbe gi norado e Champions League, loch no dhi ne Real Madrid. Kawuono dhi bedo nade? Kinde cha unyalo paro Mohamed Salah noyudo hinyruok kacha ka nohinye gi Sergio Ramos. Kara kamano kawuono Sergio Ramos onge timno mar Real Madrid nikech nosewuok modhi e tim machielo. Ka ok kamano weche dhi chalo nade? Abro tairi kuom japicha mondo tema ne ng'iyonwa 1, 2, 3 e wi gima wanyalo geno kawuono e tuke mag Champions League. Japicha. Wadono ng'ini to tugo mar Champions League kendo ikruok osebedo ka timre makare kinyalo neno screen wakanya kwa Ramogi tuke mag Champions League madhi timre e kind club mar Liverpool kod Real Madrid kochakore ingeni Milton ingeni in ga shabiki.com akene joka osekete kacha ochakore sadi wangi aneni opira ni chakre sa uinjiro chakre sa 4 otieno mangeni bende dhi kele achiel kachiel kokalo ya wadhi kele achiel kachiel e Ramogi Radio nyakoro Ramogi kaka Milton osewacho ni en opira ma chakre sa 4 e kind club mar Liverpool kod Real Madrid bende en Liverpool nong'ado tiko mar chopo e Champions League kane golo club mar apanen club ma Porto Real Madrid nothicho ko Chelsea tukego mag Champions League final en final ma dhi timore kochakore sa 4 nyakora Ramogi wadong' yani ni to lineup mar Liverpool kata gino ma wachage mar Real Madrid predicted lineup yani mano mo wacha ne nyalo timre gik moko ma nyalo timre to tuomre to tudre dong gik machalo kamano Milton Kotua dhi chako e gol Mendy, Alaba, Militao kod Carvajal ka Cruz, Casemiro, Modric, Valverde, Benzema to kod Junior. Mano just gima dhongere wacho ni probable lineup mano kizungu kubwa. Ineno nade lineup mano kitni. Kawatemo ng'iyo lineup ni aneno ji machalo kaka Toni Kroos. Toni Kroos en ng'at man gi experience ahinya weche mag mpira.
osego World Cup, osego ang'o, osego Champions League, osegocho ne time mopogore opogore. To jatugo Karim Benzema en jatugo monego ng'i ahinya. Ka ok ong'iye maber, obro njao Liverpool mana kaka notimo 2018 kane osehiny Mohamed Salah, ng'ama nodong' kaeri ne en mana Karim Benzema manodong' kanyo mane to iyudo ni Sadio Mane manolo kinde cha en to entie kawuono mak mana ni jatugo Karim Benzema kaeto jatugo machielo mabede bro bedo dangerous korka tim mar Real Madrid en Vinicius Junior. Junior en jatugo maber, en jatugo man gi speed dhono nyadundo to kochako ng'wech japicha nyalo koni no nyalo njao tim mar Liverpool kapo nok gilango maber. To kata mana chien kaeri wan gi jatugo machalo kaka Mendy gi Militao gi Carvajal bosetugo higni mang'eny, en gi experience. Jagol mabende chon ne meko ne Chelsea Thibaut Courtois bende en jagol maber. Koro watemo ng'iyane ni to lineup machielo cha tibro keti nang'o. Kawuono ng'ama ne ogeng'o gi manok ginyal loyo 2018 oonge mano jatugo Sergio Ramos. Kawuono onge tim ni nikech nosedar. Koro kang'e ni ibro chalo nade ok anyal ng'eyo ng'ama bro loyo kawuono mak mana ni bang'e no tabro koro ang'e koro ne jogo punda. Kawuono do bedo matek nikech club mar Real Madrid kata king'iyo lineup margi gin ga gi jatugo miluongo ni Camavinga ma en jatugo ma tugo midfield maber kabisa. Camavinga kata mana e semifinal norwake kaka sub to noloko tugo, japicha noloko tugo, en gi ng'wech to passes mage bende accurate. Aparo ni ko chak kode debe ni nyalo chak kode, anto da gombo ni mondo chak kode ka Real Madrid ne dwaro loch. Bak mana no kawacho ni kata koweyo kotok gibi loyo ginyalo mna loyo kendo kaka ne gitimo 2018 mak mana ni koro gima odwaro niya watemo ng'iyane ni to coach bro wacho nang'o nikech oneno kaka semifinal notugore, ong'eyo jotugo manokelo impact maka koro miye thuolo kaka coach onego beno yiero tim maber. Ka iwe kuom kocha wang'iyo Carlo Ancelotti ma en kocha mar Real Madrid osekawo league mar Serie A, osekawo league mar La Liga, osekawo league mar Premier League. En kocha ma nigi lony mamalo. Iparo ni lony mare nyalo konyo club mar Real Madrid? Actually lony to nyalo konyo big no osekawo ligo te. Ting'eni jotugo gi moko bende goche ligo bose goche ligo to seduogo koni. Coach maber machalo Ancelotti en coach mong'e somo pap. Ong'eyo formation mar opposing team. Ong'e kaka Liverpool bro pangore nikech osesomo tuke gi nyaka ne gichak tugo magichope semifinal makoro gichope final. Ong'eyo gi maber. Koro obendo ng'eyo ni jatugo makama ka keto gima to bro timore kama. Ka jogo keto formation makama to wan waketo kama. Experience mar Ancelotti nyalo biro konyo tim ni. Mae gima neno maduong'. Ka odhi club mar Liverpool ma nodong' dakika matin kabisa kawo league mar EPL ka league no kawo kod club mar Manchester City. Ka wang'iyo lineup mar Liverpool, Alisson, Robertson, Van Dijk, Konate, Alexander-Arnold, Thiago Alcantara, Fabinho, Henderson, Diaz, Mane to koda Salah. Ka wang'iyo lineup mar Liverpool, Jaka Black. Liverpool goalkeeper Alisson Robert onge shida, alafu defense ka Konate gi Alexander-Arnold begin jotugo mabeyo sana, kata mna Van Dijk enani samoro Van Dijk nitie kaka samoro opira buodhre nega. Aya king'iyo dier pap Fabinho gi Thiago Alcantara mago jotugo mabeyo. Aneno ka lineup ni obera chutho to Sadio Mane okang'e ahinya kaka form mare okay en gi form lakini nitie samoro ma kochopo ga final to shida bedoga. To Mohamed Salah en jatugo ma team mar Real Madrid ding'e ahinya. Mohamed Salah gibro ng'e kata mna Sadio Mane no koweya thuolo to gibro ng'e. Onego bed ni jatugo machalo kaka Diaz coordinator ahinya gi Sadio Mane nikech Mohamed Salah te en ng'at ma ging'e ochal Messi kimiye thuolo matin to oketho. Kora neno ka lineup ni bende ok tugo omiyo en tugo manyalo dhi either way. En tugo manyalo dhi Real onyalo dok Anfield. Ing'eyo ok en tugo mayot ahinya. Kinyalo paro finals ma manotimre kind Real Madrid gi Liverpool mokalo.
problem ne nigi jagol mane Kariuki Alison Karius no we ogonde ariyo moloyo in fact gol achiel no omo no dhi omako pira to omo no dhi bagi lwete ni mondo mi jatugo machielo to Karim Benzema oywa tiende moloyo kaito gol mar ariyo ogo opira gi mabor to en kende gol to mako pira to pira bodho lwete to donje net in fact sama ne tugo no rumo na ywago goalkeeper no nikech en mano neno no uso mo uso otherwise kinde cha ing'eni ne joka ni nyaka gi Ronaldo ne en tugo mane pek ahinya kara kamano aparo ni en gima ber ni koro gidhi rado kendo gin gi thuolo machielo manyiso ni macha no bedo makosa koro ma wanyalo timo. Liverpool ose gero team kata squad maduong' kabisa kotelnegi kod Jurgen Klopp. Jatugo Diaz o club ma Porto di mar achiel kane entiere transfer window. Odonje club mar Liverpool to sayudo lineup mara to first team mar Liverpool. Ipani Klopp gi signings mage nikech nyalo paro kata Van Dijk ko club mar Southampton onge jok mano ng'eyo ni Van Dijk kaya Mane ka wuok Southampton bende onge ng'ama nong'eyo ni Mane nyalo tugo ng'eny ma koro tugo ni. Mohamed Salah ka no club mar Chelsea ka odhi Bundesliga ochako duogo Klopp emo duogo Liverpool. Ipani Klopp gi signings mage chalo nade? Aparo ni en japuonj mariek ahinya nikech iyudo ka jatugo machalo Mohamed Salah kane Jose Mourinho ne en coach, Mourinho nok dwar kata Salah. Seche moko no we nyaka bench. To Klopp okawo Salah kaka osedhi e tim moro mochako luonge, Salah koro bedo one of the best e Premier League ma piny Ingereza. Aya, ng'iyane kata mna Diaz. Kanyuche en kocha, Beto no bera kata kane entie Southampton. To sani eri koro berie molo, obith molo. Mangeche niya, japuonj ni Klopp, Jurgen Klopp, ong'e ng'iyo jatugo, to ng'e gima jatugo remo, maka jatugo biro, to keto jatugo bedo mabith moloyo kaka ne en. Omiyo en bende, kik wakawe akawa kama, nikech ing'e ni nchi osekawo kombe moro, kendo sani kendo geto machiel. Mar ariyo molaw no obaye gi point achiel, mar lig maduong' ma Ingereza. Koro sani ing'e ni en gi mirima, odwaro kombe ni. To ok wang'e gima bro timore, kara kamano warita ne ni to odhi pango squad mare nade. Gima olam ni injury moro kik bedi. Ing'e ni mokalo cha, nowacho ni injuries nobedo kane Mohamed Salah nohiny Sergio Ramos nohinye marach manok onyal dhi tugo makata kaka koro nochopo ni gidhi go World Cup noyudo ka ok onyal nosehinyore marach. Nitiere gima timre e kind kata pach jotugo kinyalo paro jatugo kaka Antonio Rudiger sani wuok e club mar Chelsea kod Real Madrid to kinyalo ng'iyo tuke go duto te ma Antonio Rudiger otugo nyaka tugo mogik mane gitugo gi Watford pachene ni e Chelsea. King'iyo lineup mar Liverpool jatugo Sadio Mane sani igeto kod club mar Borussia Dortmund joloch Liga mar Bundesliga ka Mohamed Salah bende poko keto koke orak ma omiye. Iparo ni team mar Liverpool ni ka igolo jotugo ariyo Mohamed Salah to kod Sadio Mane mano dhi bedo dok chien maduong' ahinya but okapara ahinya ka gibro yie mondo mi ogol jotugo. Team no ero bende nigi right mar wuoyo gi jotugo no mondo mi giwinjre ane ni to wanyalo timo nang'o. Ing'eyo Mohamed Salah kowuok gi Sadio Mane dichiel bro bedo dok machien ahinya ne Liverpool. Kata mana psychologically jotugo mane gitugo go e team kaka team dhi bedo affected. Omiyo kata ne kele gi jotugo mabitho to bro bedo pek maduong' kata dok chien maduong' ne Liverpool. Ka ng'iyo lony bende mag coaches Jurgen Klopp to kod Carlo Ancelotti iwacho ga ni football is always made in Germany. Ting'eni Klopp bende wanyawacho ni en gi experience osekawo Champions League dichiel Ancelotti bo osekawo Champions League. Iparo ni odhi bedo a battle of coaches koso dhi chalo nade? Jogi dhi yware japicha tugo ma kawuono ni ok dhi bedo mayot. Inyalo kata yudo ni tugo rumo maonge ng'ama olo wadgi nikech ng'at ka ng'ato dhi ka en anxious ni odwa loyo to ng'ani bong'e ni ing'e ni bende ka kosesome moloto second half dhi bedo moridore nikech ing'e ni osesomu ka kutugo ong'e ni second half udwa duogo kama koro oseloso ka kodino opira no dhi bedo matek kawuono. Aparo ni ok adwa wacho prediction mara but nitie gima ng'eyo kendo ang'e ng'ama dhi loyo.
okadwa na wache dipo ka jogo opondo dhi oke mak mana ni ginyalo dhi e shabiki shabiki nitie kaka king'iyo kako megi odds tinyalo ng'e ng'ama dhi loyo koro dhi e shabiki.com mondi go punda kanyo kinyalo go punda mondi ng'i ane ni to ng'ano manyalo lo kanyo Nyakoro Mogo Jongi ni thuolo mar donjo shabiki.com mondi ket pesa ni moro ma in go mabalang ma idwa ni manye ringi mora kwota godhiambo kidwogo e ot inyalo kawo kata 500 moro ikete shabiki.com e tugo ma dhi bedo kawuono kind club mar Real Madrid kod Liverpool tuke mag Champions League final. An gima ahero ga timo ni ok ahero ga ni mondo aket moro kendo achaka ket kora keto train jok moko luonge ni train ma kochakre sani to kiny orumo kiny anado ni ka keto kawuono to tiku mana kawuono ka en game achiel to en game achiel Nyakoro Mogo Jongi an ok ahero ga keto gik mang'eny ni game achiel kende molwara abana adwa keto achiel to ka an ga 1000 moro achiel to keto ka ido order 2 2,000 wang'ene kocha miluongo ni Jose Mourinho no oyudo loch ka entiere gi club mar AS Roma kane giloyo club mar Feyenoord tuke mag UEFA Conference League mano kuonde ma idhi yude club kaka Arsenal gere gi Manchester gere iparo ni Jose Mourinho ing'eyo Jose Mourinho odonje historia kaka coach mokwongo loyo simbe te milaro Ulaya kono mae kende manodong'ne koro mae koseloyo gi timni oseloyo okombe go te obed kata ni league maduong' ma Ingereza gilaroga obed Conference League obed okombe mane UEFA Champions League oseloyo Jose Mourinho odonje historia kaka japuonj mokwongo loyo okombe go te aparo ni tugo gima Jose Mourinho otero kocha otero signal kata no gole Ingereza pod akili ne cha odhigo rieko ne cha odhigo kendo Jose Mourinho en coach manyalo biro pool surprises parnia pod gidhi rado gi timbe mawuok e piny league maduong' ma piny Ingereza to ng'egi aparo ni Roma dhi bedo tim madhi bedo mapek omiyo ok wane ka en gimoro madhi bedo abeda wang'e maler ni tuke mag Europa go dhi bedo mapek Arsenal gino nego bed motang' ahinya king'iyo bende nani clubs kaka mago mag Arsenal nikech Arsenal ngene tinde en mana others kama oting'o Arsenal oting'o Manchester United etiko league mag teko league iluongo ni Arsenal the Fifth Arsenal oting'o nang'o season ni Arsenal okodhi maber okay but gitemo ing'e ni Arsenal nwang'iyo ga gi namba gi ne gin jo namba 6 but Arsenal ka ng'iyo season ni nitie kama ne gichopo ma gitemo improve ahinya koro kwa nyal chagi ahinya wang'iyane kama gibro chope but pek to podopek japuonj gi bendo omedo rak en ng'at ma bende niwacho ni samoro inyalo riembe to kata kamano bang'e no management nowacho no yie kode ni ginyalo miye thuolo mondo dhi mbele puonj Arsenal mano japuonj margi koro onge pressure ahinya e Arsenal Manchester Ten Hag nyalo kelo ang'o ka Ten Hag okane Nyakoro Mogi okane ahinya nikech Ten Hag nodonjo kiwacho ni japuonj mane nitie marach kendo nodonjo gi pressure kanowacho ni koro odwa loyo mochop modhi e Champions League otame donjo Champions League otame donjo to king'iyo japuonj kaka Antonio Conte obiro mogolo Tottenham piny mokele morwake Champions League kendo nowacho ya donje Champions League Roma giloyo trophy Roma giloyo silverware omiyo mor ahinya iyudo ni japuonj machalo kaka Ten Hag kata mana tugo matin manomiye kata ne miye tuke 3 kende nonego prove nikech osebedo koneno tim ni katugo osebedo koneno kilogi kendo marach koro sama noyudo thuolo ni kata gi tuke 3 inyalo paro japuonj ma Chelsea kanodonjo Chelsea noyudo ka Lampard onyono Chelsea ma Chelsea orumo japuonj notimo ang'o namba 1 nobiro gi strategy moro ni onge loyo Chelsea nodhi chiegni tuke 10 mokologi kata gol achiel ineno mangeche ni en japuonj manong'e somo gini lakini Ten Hag pod bro kawe time mondo build team no Nyakoro Mogo Jongi wan wacha to inyalo bedo kod paro mopogore kodwa japicha ma Gerald Bill wuod Kanga Boys gino Liverpool dhi kawo Martin Juma koni oneno yor makare yor mbui kokalo e Facebook marwa koni club mar Real Madrid nochando Chelsea tilo mar nus finals kendo owacho ni club mar Real Madrid dhi bedo kod loch odiochieng' ma kawuono ne jogo punda
Ilongo ni kijana moroka ilongo ni Eva Chelsea Ongana wacho ni katodoko ni Chelsea nothicho kod club mar Real Madrid to afadhali Madrid okawo kombe no kikoduog England nikech Liverpool dhi bedo kod koko nyakoro Ramogi Ojwang en mana pachi to an be wan man gi koni an gi pacha Milton aneno odhi bedo tugo matek Twitter an anyalo nyisi pacha adiera Real Madrid dhi kawo kombe ni asesomo opira ni Real Madrid dhi kawo okombe ni mato mara okanyiso ng'ato nogogo punda ande be nago punda dago ne Real Madrid dhi kawo okombe ni kendo Jurgen Klopp dhi ywaka mane pacha nyakoro Ramogi Ojwang ok adwa bedo gi paro mopogre an gi pacha an baneno ni club mar Real Madrid ni kod thuolo mar kawo kombe mar Champions League nikech king'iyo kata jotugo ma gin godo gin jotugo ma gin gi winning mentality king'iyo Benzema ng'iyo Modric gin jotugo ma nigi experience Junior ji ong'egi sepa moro luongo ga ni ng'ama nigi experience ng'at ma nigi lony e tuge mag Champions League kendo kata kocha margi bende en ng'atno ma ong'eyo ni ka gilayo tugo ni ma Champions League dhi timo ne jotugo ang'o nikech ng'eni bende nitie jotugo bende mathoth lineup mar Liverpool mapoko tugo ma Champions League odhi bedo tugo matek seche moko nyalo chopo extra time onyalo chopo mak mana ni gima an go sure japicha gonde midhi lo motelo ne extra time dhi bedo gonde 4 kadhi mbele motelo ne koro mano jotugo gi over 3.5 nyakoro Ramogi Ojwang iwinjo chief over 3.5 an mawacho Champions League Alex Obado en jago punda koro penjo ni biwaja adier nikech odwano ket gino ka en shabiki.com okete shabiki.com gonde dhi yudore king'iyo goalkeeper mar Real Madrid Courtois en jatugo maber king'iyo jatugo mar Liverpool goalkeeper Alisson Becker jatugo maber defense mar Liverpool Van Dijk ni kacha tipo ni gonde gi emanyisi niya kata mana motelo cha kane gigocho mane Real olocho 3-1 cha iyudo ni goalkeepers gode beate to goalkeeper nyatimo blanda aya gonde moko nyalo biro kokale penalty free kick mago to kinyalo wacho ni goal deflection ng'ato go free kick to deflect jatugo makori to loyo nitie kaka gonde donjo omiyo antaneno kama dhi bedo a high scoring match odhi bedo high scoring match mawang ni ne kwan mar gonde madhi donjo wacho Alan kantie county magisumo City dala mos na Jaka Black mos Tony wacho ni Liverpool to win aya mano Ramogi wakwayo neno ball e kind Liverpool gi Real Madrid wasayo wan kaka fans magu fel kind oneno yono makare nyakoro Ramogi Ojwang ibro yodo lendo ni achiel kachiel kokalo e Ramogi Radio ang'eni bro bedo kanyo gi Captain David Bondo kod an wabro kelo nu lendo do achiel kachiel chakre saa 4 mano nyakoro Ramogi kik bai nikech obro bedo lendo ma yot twere nikech gonde kaka Jaka Black osewacho no dhi bedo mang'eny ting'eng'e Jaka Black gi gol ka gol odonjo ni ting'eng'e gima kaka Jaka Black werga nyakoro Ramogi Ojwang in gi paro mane club tugo madhi bedo kind club mar Liverpool kod Real Madrid inyalo oronwa ote ni machuoke namba mar 3-6 no nyiswa ni to in kaka jayar nikech ang'ene jo Arsenal to gini pod no bau gino sebau kuom ndalo mang'eny ageni akini en igni madha mana obro chopo 20 kokutang jalango ni mang'eny jalango gini ng'eny igni gi ng'eny jalango producer marwa gini ng'eny kasto gimarach uchako yuayo club mar Manchester United gini ya jowa tek Alex Obado gini tek koro kamuchopo ni koro jiwuo e weche mag Champions League nyakora Ramogi Ojwang mano kamonego beni ting'o Chelsea and above Chelsea, Manchester City, Liverpool Tottenham kadhi malo nikech ka ok en tugo mar nyithindo dhi otugo Europa League adwa ni mondo wang'e ne club mar Tottenham Tottenham ka Conte ne donjo Conte ji nokong'e maber ni nyalo tero club mar Tottenham e Champions League
Conte gi kobedo club ma Tottenham kuom season wach kana na ria dek. Paro no nyalo yudo loch moro. Ya ing'eyo Antonio Conte en japuonj maber. Inyalo neno kanche no dhi e tim mar Serie A modhi okonyo Inter Milan. Ogolo Inter Milan piny ma Inter Milan no kaw league. Kae to bang' kaw league to nitie pesa ma nodwaro mondo mi ong'iew go jotugo to telo mar Inter Milan no dagi. Antonio Conte no weyogi. Noyudo ka Inter Milan pok okaw league kuom higni mang'eny. Ogolo gi piny magi dhi gi kaw league. Aya, inyalo yudo ni kata ka ne ntiere tim ma Chelsea. Antonio Conte nokonyo Chelsea molo okombe mang'eny. To en gima wuoro gania. Oweu samo kaw kombe no. Nokonyo Chelsea mokaw kombe kae to wuok odhi. Aparo ni kobedo gi Tottenham kuom thuolo malach, to Tottenham be nigi jotugo magi mapile ka Harry Kane, gin gi Son Heung-min, mago te kapod ginyalo bedo gi jotugo go to gibedo gi japuonj ni, anyalo nyisi ni Tottenham is the team to watch. Gibro biro maber. Nyakoro moga juang nikech ka en pau tuke kendo kama iyude news, habari matuch kamoro moro ma intiere nyakoro moga juang. Gima donjo no sani nikech ng'eni wan tijwa en nyisi gima mit kata gigo matimre ne johera mag Chelsea Football Club kata CFC ogolo report kata statement margi kagiwacho ni Chelsea Football Club osedonje winjruok kod Todd Boehly kod Clark Capital Consortium mano riwruok moting'o kembe mag ji kendo winjruok ni igiwacho ni giseketo kokgi e winjruok kod jodito gi mar nyiewo club mar Chelsea kowuok e lwet Roman Abramovich. Kendo giwacho ni gik moko duto bro rumo chieng' wuok tich. Kendo wuok tich gigeno chiwo report kendo kagiwacho ni ma en gino ma odhi e yorno makare. To Milton, inyalo paro ni Abramovich ncho wacho ni pesa ma mibro usgo Chelsea bro konyo jok mohinyore e lweny e kind Russia gi Ukraine. Kech en owuon ing'eno ja Russia, koro wacho ni pesa no te ni bro dhi konyo jok mohinyore e lweny e kind Russia gi Ukraine. Iparo ni Chelsea nyalo sign jatugo moro ma nigi pesa pesa ne ni malo. Ya, ginyala nikech Chelsea en tim ma bende ok oluor ga ng'iewo jotugo. Aparo ni samoro nitie jatugo magigeto makatelo manyieno donjo to ginyalo yie golo pesa mondo mi okaw nikech gin be ka gidonjo ok digihed nikech yudo kaka japuonja kaka Antonio Rudiger dhi nyaka gimanye defender moro ng'ane nowuok kacha iluongo ni Zuma. Aya Rudiger owuok chien ka Christensen koro ichaki ng'iyo ka defense nyalo bedo gi leakage nyaka gimany kaka gitimore maber mondo mi gisign jotugo manyalo konyogi ok gibiluor tiyo gi pesa. Nyakoro moga jongo ng'odwa dhi e yweyo to kapok udhi ni johera mag Chelsea ng'eni Christensen odhi, Rudiger odhi, Azpilicueta nyalo dhi. Nitie jotugo ma osebedo kitajo iwacho ni nyalo bedo club no ma Chelsea kaka Conte ma uko club no ma Sevilla, Koulibaly ka uko club ma Napoli. Koro kochopo chieng' wuok tich nyakoro moga jongo wabro mi report makare kaka gino timre e alap ma Stamford Bridge e piny mar Ingereza. Wakaw ywe matin kwa duogo nyakoro moga jongo adwo di nyaka Africa ma milambo kata South Africa wada achiel kachiel kod Fredo Lows ka entiere Africa ma milambo ng'iyo weche go mag tugo mag rugby ka Simbas ni e league no mar South Africa. Wadhi ywe kwa duogo Fredo Lows. Yudo tich. Ere kaka nyalo yudo tich? To kumoro amora madhi dhano dwaro mana degree. Ok ng'ama tiyo matek. Nochuno na saji mang'eny mondo gimie siling 10,000. Nyakwar Ramogi ajuang'. Bedu luomitni. Wanya wacho ni thot tadoga donga rom gi nera. En nyathi
mando riwo ji te kata mihia. Be ihere kendo inyalo wache maler kendo e yo makare kaka dwarore. Adwa mondo ang'e ni to filosofia mar joluo. Idwaro gimoro amora in gi wuoro gi gombo. To bende ing'eyo nond dhout luo kod sigand thuond luo. Joluo wacho ni gibed mayot e ote. Yes. Tudri kod James Rabalakwase e Ramogi TV. Chieng' ngeso ka ngeso chakre saa 1:45 mamidhiambo. E chenro mar Ahero Dhowa. En injili mar mo. En injili man gi ko. En injili maler maber. Bed gi yie maonge luoro. Bed gadiera maonge to. Mano en chir. Kendo ma ok we ng'ato nono. Injili makelo lokruok makare. Tudri kod Roda Nyarko Kitmo, Jilo Jamwaka, kod Ken the DJ. Yae, Injili nyale. Jumapil ka jumapil, chakre saa 12 mar okinyi. E chenro mar Injili kalo e Ramogi TV. Wang'isi ni mano e kama watede, ma e kama walose. Mit maratari ni kwaro mogi wacho ni kete manaka, kuka wachake, kuka wadwa mmoke, kuka kuneno wane ma wan ka. Karibuni sana machiegni ure chenro mar tiedero mabiro ni chieng' ngeso ka chakore saa 11 mamidhiambo. Chenro mar nyiso ndeke mag jolweny dhi nyime e alap ma Uhuru Gardens. Minodo gai mar Azimio Aida Odinga osingo chiwo sir mar somo ne Wellington Otieno mane omiyo Raila Odinga ranyisi mar kar jot jatend piny. Kawuono piny mangima yango odiochieng' rito ler e Kinderia. Nyakwana Magojwang machiegni kendo tielo mogik mar pau tuke kama wadwa nyisi ne to ntiere tuke mag rugby ma itugo odiochieng' ma kawuono kendo tuke gi itugo RFUA grounds kama league mar rugby mag jotugo biro koni kod koni oseduogo kendo adwa watudre gi Fred Oloz mantiere Africa mamlambo kata South Africa. Onyiswa ni to South Africa ang'oma timre team mar Simba so osebedo ka tuge league mar South Africa. Fred Oloz kinyalo winja nyiswa ni to Africa mamlambo chalo nade? Southwest districts joka Africa mamilambo kae. So Manfred Oloz ka entiere Africa mamilambo. Ubiro ng'iyo ni to sauti neno wanyalo loso nang'o ka jogo ma ng'iyonwa weche mag sauti ong'eno ni to Fred Oloz ka entiere Africa mamilambo. Tuko mag rugby bende dhi odiochieng' ni makawuono kama league mas jotugo abiro koni dhi mbele tielo mar ariyo ka tielo giduto nochakre odira mokalo Nyakwana Magojwang kowere gi mago bende mag rugby tuke mag adhula pacho kae bende dhi mbele odiochieng' makawuono Kenya Premier League kama team mar Police rakore kod Posta Rangers, Ulinzi Stars rakore kod Bandari, Kasofupaka tuko kod Vihiga Bullet, odiochieng' makiny Nzoia Sugar bro rakore kod KCB, Kakamega Homeboys
ma dwaro bedo joloch telo mokwongo mag tuke mag adhula pacho ka ligni bende bro rakore kod FC Leopards kochakore saa 9 odiechieng' makiny. Talanta biro rakore kod Kariobangi Sharks ka Wazito biro tugo kod Bidco. Tugo monego bende kind Kogalo Gor Mahia odiechieng' ma kawuono nochwal nyaka odiechieng' makiny kama gibiro rakore kod team mar City Stars alap Makasarani Stadium kochakore saa 9 wang'e kwa Ramogi Jwang. Mano tugo makik bai nikech chung mar lig Mataska kod team mar Kakamega Homeboys manyo okombe ni Kakamega Homeboys ni thuolo mokwongo bang' tugo tuke 31 kendo gin points 60 ka Tusker FC ni kod points 50 kod 7 ka gisetugo tuke 31. Bandari ni thuolo mar adek ka gin kod points 50 kod 6 point 1 kendo tok club no Tusker. City Stars ma bende rakore kod Kogalo odiechieng' makiny rakore ni thuolo mar 4 gi points 50 ka Kogalo ni thuolo mar 5 kod points 40 kod 8. Ma ok en duoko makare ne club mar Kogalo kata doko ni jotugo mathoth ne giwito kendo gionge kod thuolo mar nyiewo jotugo nyakwa Ramogi Jwang. Ka wang'iyo bende jogo mosebedo relegated kata osedok e lum Mathare United ni thuolo mar 18 ka Wazito ni tiere thuolo mar 17 mar Kenya obede kod winjruok gi FIFA mondo weche mag adhula oduoge pacho ka nyakwa Ramogi Jwang. Wabro ng'iyo ni to ang'o gini mabro timre ka ji dhi mbele nikech transition committee bende nomi tich mar bedo etelo mar tuke mag adhula kuom wige 5. Bang' wige 5 wabro ng'iyo ni ang'o manyalo timore ka na nyisi nyakwa Ramogi Jwang ni Christy 7th nitiere odiechieng' ma kawuono ka magi duto en tuke ma osebedo kind klepe mag rugby mag jotugo biro kod koni ka wang' duto rango team no mar KCB ka producer mara Jalas nyalo ketonwa pichni mag KCB ka gitimo orako ka odiechieng' ma kawuono KCB biro rakore kod team mar team mar Top Fry kama ibro luong ni KCB rakore kod Nakuru Top Fry ka gin bende gin joloch mag Kabeberi 7th tugo mane otugi mokwongo telo mokwongo mag tuke mag rugby. Tugo duto nochakore saa 3 kod dakika 20 kendo ibro tugi nyaka godhiambo odiechieng' ma kawuono. KCB noloyo team mar Strathmore Leos points 12-10 kendo gine mane gin joloch mar Kabeberi 7th tugo mano tugo chieng' Jumapil mokalo e alap ma RFUA grounds. Christy 7th bende pod dhi mbele odiechieng' ma kawuono nyaka Ramogi Jwang kaka nowacho Strathmore Leos bro tugo kod Daystar Falcons ka Black Blade bende bro rakore kod Impala e group mar B kamoting'o timbego 4 nyaka Ramogi Jwang. Group mar D Homeboys bro rakore kod Mwamba ka Western Bulls bro rakore kod Catholic Monks. Ka Brass Sugar bro tugo kod Menengai Oilers kama ilongo ni Rai Derby tugono ma tugo odiechieng' no ma kawuono. E group no ma C mano kamoting'o ka Brass Sugar Menengai Oilers Masinde Muliro University of Science and Technology to kod club mar Nondescript. Mago tuke ma odiechieng' ma kawuono kanyalo migo kod saa ma itugo gie. Okinyi kawuono Nakuru no setugo kod Kenya Harlequins ka KCB bende no setugo kod Pirates. Saa 4 gi dakika 40 Daystar no orakore kod Black Blade ka saa 4 wang'e Strathmore Leos no orakore kod Impala. Saa 4 gi dakika 20 Masinde Muliro ka Brass Sugar kendo tugo masani dhi nyime nyaka Ramogi Jwang en tugo ma ekind club ma Daystar Falcons ka girakore kod Impala
sa auchiel gi dakika 50 Strathmore Leos bro tugo kod Blackbeard kapok ichopo e lap ma RFA grounds Nyakoro Mogojwang inyalo kawo thuolo mari mondo ichop kacha ka tugo ma bro bedo matek Nyakoro Mogojwang bro bedo kinda KCB gi Nakuru kochopo saa 9 gi dakika 40 ma midhiambo. Koro mage tugo ma nitiere odiochieng' ma kawuono Christy Sevens kama giduto gin tuke mag rugby kama en tielo mokwongo. Kaberi Sevens nosechakore Jumapil mokalo ka bende johera mag Kisumo bende kik wil ni ubro bedo kod Dala Sevens kama ubro bedo kod thuolo mar yudo nafas mar neno johera mag kata jotugo matugo tuke mag rugby. Nyakoro Mogojwang league mara producer mara nyisa ni ka Christy Sevens oserumo to mabro biro en tarik 12 nyaka tarik 12 11 nyaka 12 tuke mag Kakamega Sevens bro prochopo county mar Kakamega e alap mar the Bull Ring mano tarik 18 nyaka tarik 19 wabro bedo kod Riftwood Sevens county ma Mombasa. Johera mag Mombasa mantiere Mombasa Sports Club ubro bedo kod thuolo mar bedo kod jo tugo mag rugby. Tarik nyaka tarik 20 kod adek tarik 2 nyaka tarik 3 dwe mar abiriyo mano chieng' makoro wan Kisumu dala Dala Sevens Jomo Kenyatta Stadium mano tie mambo leo kacha Nyakoro Mogojwang bro bedo mamit maratari jo mambo leo kacha gi jo thur gi Cleophas beduru machiegni nikech dwe mar abiriyo Nyakoro Mogojwang bro bedo kod thuolo mar neno jotugo mag rugby ka gibro biro e tuke mag Dala Sevens. Longoni Dala Sevens mago tuke mag rugby. Tarik 9 nyaka tarik 10 dwe mar abiriyo wabro bedo gi Springs Blue Sevens Nakuru Athletic Club. Ngeni ma en league ma di kuonde duto Nyakoro Mogojwang. To kik wil ni Dala bro rakore gi FC Leopards e alap manyayo ma bando rakore gi sirikal bro bedo matek. Jaka Black aneno maler Real Madrid kawe e yoro manyangaf mano Alvins Mimbi ka entiere county ma Mombasa. Rian Wod Migori an kaka fan mar Manu gi pacha to aneno ni Real Madrid dhi kawo kombeno nikech wan waserumo. Ka wacho mana kenda Nyakoro Mogojwang. Manchester United awinjo no rumo ka kampuni maloso ginene. Okada wacho. Ramogi TV owacho no neno maler ka entiere e dala mar Oyugis. Real Madrid 3 Liverpool 1. Real Madrid 2 Liverpool 2 extra time. Real Madrid on penalty shootout 6-5. Asigo David oneno ayorno makare ero kamano ma junior kawuok Nyangiela owacho no wanyise transfers mag Manchester United ya to Manchester United chatokoro udwaro nyiewo ng'ani nikech jotuku mathoth dwa wuok e alap ma Old Trafford ka dhi e pewe mamoko. Poko ong'ere malong'o ni Manchester United dwaro ng'ani nikech kinyalo paro jotuku kaka Paul Pogba dwa wuok e club mar Manchester United. Jotuku kaka Cristiano Ronaldo bende poko bedo kod winjruok makare gi club mar Manchester United kato nyalo wuok e club no kodhi e club mamoko. Gima anyalo wacho kae ni lap ma Stamford Bridge Nyakoro Mogojwang gik moko bede maliet nikech nyaka sani gino mawachore ni Chelsea osebedo kod winjruok gi Burnley mano ja ohala ma wuok e piny mar Amerika ka giseketo winjruok e kindgi kod club no mar Chelsea kendo gibro nyiewo Chelsea kowuok e lwet ilongo ni Roman Abramovich. Nyakoro Mogojwang koro nitiere jotugo mathoth bende ma ose wach nying gi ni Chelsea nyalo nyiewo ka achiel kuomgi en Kounde ma wuok e club ma Sevilla. Bayern Munich
bende dwaro jatugo ma tugo ne club mar Liverpool iluongo ni Sadio Mane ka gisingo ni gibiro keto kokgi e winjruok kendo giwacho ni gin gi omenda manyalo romo $42.5 mano pounds magidwa keto e lwet club mar Liverpool mondo gikaw jatugo Sadio Mane. Luis Suarez bende iwacho ni nyalo club mar Atletico Madrid kadhi e club mar Aston Villa ma itayo kod jatugo machon mar club mar Liverpool Steve G. Erin Keita bende oketo winjruok oketo koke winjruok mar gi club no mar Arsenal kendo obro bedo club ni nyaka higa mar 2027 ka producer mara wacho ni mago gik manono kendo koro jowach Arsenal. Chelsea bende bro bedo piny ka osenyiewe gi Todd Boehly gidwa ni giket jatugo iluongo ni Reece James kod N'Golo Kante, Jorginho magi jotugo ma gidwa keto piny mondo gilos godo gi med contract margi kage kwa dhi alap ma Old Trafford Manchester United bende keto giketo ikruok mar nyiewo jatugo Ruben Neves kowuok e club mar Wolves. The better matek ni Manchester United. Nyakoro Mkajwang nitiere jatugo ma weche nobedo mathoth kuome iluongo ni Mbappe nonego bende wuok club mar PSG kodhi club mar Real Madrid to kata kamano noketo winjruok gi club mar PSG kendo dhi dong club mar PSG kan tiere jatugo achiel kendo mabro kelo lweny kind klep ariyo gi iluongo ni Toshimani mawuok e club mar Monaco kendo timbe ariyo gi dwaro gi makmana ni Chelsea bende ni iye kanyo ka nyalo dwaro gi. Gabriel Jesus bende club mar Arsenal dwaro to koro kok tugo Champions League to ma Jesus dhi tugo kanye nyakoro Mkajwang. Suarez asewacho ni kata ni nyalo wuok et club mar Atletico Madrid ko odhi e club mar Aston Villa. Nyakoro Mkajwang adona nyisi bende ma Kenya Sevens ne wadhi gi tuke wa odiochieng' ma kawuono kendo Ireland osegoyowa points 14. Points 10 kod abirio ka wan kod points 14 kendo ka tugo mabiro machielo en kama Kenya dhi tugo kod Argentina. Mago tuke mag series 7 series ma itugo piny mar boma ma London piny mar Ingereza. Nyakoro Mkajwang isebedo koda nyaka nwachaki kendo wachopo giko en puoch gi paka ne jogo duto ma owuoyo kodwa odiochieng' ma kawuono kendo ngeso manyien bende en mana odiochieng' ma wabro bedo kwang'ie wechego mag tuke. Johera mag Arsenal kata next season johera mag Manchester United kata Europa League en mana bende tuke. Champions League wena jok ma ong'eyo timotingo Chelsea and above, Manchester City, Liverpool kod Tottenham. Johera mag Arsenal noduoge mana next season. Nyakoro Mkajwang jowuoyo makatwenga poch gi pak jok mantiere Kisumo jok mogonwa simbe e paw tuke odiochieng' ma kawuono wagono wero kamano. Director mara iluongo ni Alex Obado jawuoyo makabudha gik matimre kabudha to kadwa ng'eyo nikech gin jirendewa kaka wan jok atwenga. Producer mara ni Jalango wuod Koyugi ero kamano nera ing'ene mane ekaneya beri godhiambo maber kata odiochieng' maber Nyakoro Mkajwang kendo kik wil ni kochopo saa 4 e wang'e Milton Jacob Black bro biro ni kod Captain Bondo e Ramogi TV Ramogi Radio ka gibro kelo ni lendo mar Champions League Finals mane kind Liverpool kod Real Madrid. Beri ko dem ber.